Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto koro lieko chakruok mar chenro mar yawo ne jogo maonge koda guche mag bengi chako chiwo hola ne piny owacho kokalo e bengi maduong' e pacho ka. Ruto mane olose nyasi mar yango chenro mar yawo agulu ma ichiwo ne go piny owacho hola kata CDS owacho ni jogo maonge koda guche mag bengi bende nyalo chiwo hola ne piny owacho mondo giyud nyinyo ma ichulo e wi hola go. CBK bende koro ijiwo mondo oyaw thuolo ne jok mantiere kod omenda matin ne 50,000 mondo ket mwandu e chenro mag chiwo hola ne piny owacho. My advice and feedback to the team is that you need to make it possible for Kenyans who do not have a bank account but have an M-Pesa account to also participate in this space. I also want to ask the team to look at the possibility of Kenyans in the diaspora who may not necessarily have a Kenyan bank account to use their Visa or MasterCard or credit card accounts to be able to also participate in the purchase of government securities. I suspect that that person in Moyale may not necessarily have the 50,000, but they could be having 5,000. And because there is no requirement now for them to travel to Nairobi and they can transact on their phone, there is absolutely no reason why we cannot facilitate that person in Moyale or indeed in any part of Kenya to have a transaction of 5,000.